En Jumapil mogik mara dwe mara uchiel gana rio pario koda bich nyakoram ga juang tarik pario kodo chiko geno mara enirio makare machiegni ahinya chenro en ratilo dhia makawuono waikoni weche mathoth mang mosebedo katimore pacho kae koreo koda kakuo mar pes okumba manyien mar SHA makoro oseyudre kaluwo nyakoram ga juang kanyaka sani e kaunti ma Kisumu kod kaunti ma Homa Bay oseloso siptende molo 30 koda bich magi to waikoni e chenro mar ratil gi mamoko kabende odhia makawuono George Bati dibedo kanyo gi twak kamo dibedo gi wende kama oriwo Charles Owino ma en jawach machon marobila kachiel kod Ambrose Weda bende gidhi bedo kanyo gi Tom Nduku gimajanon siasa gidhi ng'eyo weche go motenre kod kit siasa kaka ringo sani nyakoram ga juang ahinya ka bende ng'eyo ni nitiere yamb siasa masani osebedo kakutho e yo moro mamalo koreo koda kanek mar oganda magi duto dibiro kanyo e twak mitao gi George Bati e chenro mar ratil bang' weche manyien kaka pile arwako pachi lai marote machuok e nari adek auchiel nono ka bende wantie live Facebook Ramogi TV KE mbui mar X chiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi thuond weche. The body has been taken to Ramogi awaiting postmortem. Nonro dhi nyime e winek mar obila e tesendo obila mang'ia e Siaya County ka report lero ni obila moro nochielo jatende gi magina kaeto en bende jowetene olal gi ngimane. Boniface Mwangi Kariuki is confirmed to be brain dead. Boniface Kariuki manyocha obila ochielo gi magina e ng'anyo chuny boma ma Nairobi obwongo ne otho kako machielo Ian Muhindi manyocha risasi omako thika bende chunye ochot. Wanafikiri kama zamani vile walipora pesa ya NHIF watapora pesa ya SHA. Migao mar thieth oloro siptende ma ok tin ne 30 kutiyo gi oledhi e kwalo omenda ya gucho kumba mar thieth mar SHA. Machiegni ratil nyakoram ga juang wantie gi jaloko Wilson Ochuka nyinga Lydia Okeyo. Obila osechako timo nonro e wi tho mar obila ariyo ma magina hone gete sendo obila mang'ia kogwen makawuono e kaunti ma Siaya. Komanda mar obila e sub county Magemiala Charles Wafula oyangoni obila moro nochielo nyawadgi gi magina kaeto en bende obila moko nonege. Jafwambo marwa Steve Biko chakonwa cheno mar ratil gi report no e kaunti ma Siaya. E laksa pagachiel kogwen mar Jumapindni e tesendo obila mang'ia obila moseyang nyinge kaka Martin Mwendwa nomuocho lisasi kendo chielo obila majatende Corporal Chesise e agoge kod okumbone ma otho kanyo. Kalore kod komanda mar obila Magemiala Charles Wafula obila no mano manre kod bunde kido mar G3 notemo ringo ndamo mano kochiko skun nyiri mang'ia bang' nek makamano to kata kamano obila wetene norakore kode kendo tieko ngimane en bende. This officer had ran Pasak and he shot the corporal before he escaped. So that's why he ran almost a kilometer to where he had been found, and that's a place where he was subdued by the officers who responded after the shootout. Wafula omedoni ringre ariyogo osechwal kar kano ringre ma Siaya County ka iritimne gi bero e kinde manonro to dhi nyime. So far, both the bodies have been taken to Ramogi awaiting postmortem, and the matter is being investigated. Nonro ma oiu lieko ni dibe ni obila ariyogo ne nigi gwandruok e kindegi ka lipot mar obila bende lieko ni dibe ni obila no ne nigi dang'ni mag paro. Tendo obila okwayo jopiny mondo obed gi horuok ka nonro dhi nyime wi nek makamano. The members of the public to be a bit calm over this incident, because as I said earlier, we are conducting investigation. So just be calm and wait for the outcome of investigation. We don't want people to go around with a lot of rumors around concerning the incident. So kindly give us time, then we reveal what transpired. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.
Boniface Mwangi Kariuki manrawera mayande obila ochielo gi magina e chuny boma ma Nairobi e kinde ng'anyo tarik 17 dweni wayangi ni obwongo ne osetho. Lakteche ma Kenyatta olero ni familia mare ni obwongo Kariuki osetho gino ma okelo kihondko ne anyuola mare. Matimore e kinde manyuola marawera machielo manyinge Ian Muhini mayande obila ochielo kod magina e kinde ng'anyo ma tich adek juma mokalo bende koro ywago ratiro bang' wuodgi wito ngimane e kar thieth ma Thika. Cynthia Onyango ntiere kod ler. Rumbi mar kuyo kod lit medo kwako anyuola ma opogore pachoka bang' ng'anyo ma tarik 17 kod tarik 25 dweni weyo adhonde ma ok changi ma koro we anyuola rowere moko ariyo kod lit makende. Anyuola mar Boniface Mwangi rawera mayande tipo mar wang' dede omako e kinde ng'anyo mar sundo sirikal e winek Albert Ojwang ma tarik 17 dweni e boma ma Nairobi ka obila chielo kod magina sani ogik tung bang' lakteche mag osiptal ma Kenyatta nyiso anyuola mare ni obwongo ne osetho. Emily Wanjira jaloso ilo anyuola Boniface Mwangi lero kaka ne giyudo ote kowuok kuom tend osiptal mar Kenyatta kama Boniface osebedo ka yudo e thieth moyiedhi mar jogo mangima gi ng'aw. We received a call at around midnight. It was at around 12:47 midnight from the hospital itself. They needed to have a brief with us, and we have already received the brief. We have been told what is happening, and the reality of the things, what is happening is that Boniface Mwangi Kariuki is confirmed to be brain dead. Kalore kod oteni, anyuola mar Boniface Mwangi oyudore akiki yore, kalore ni obwongo Boniface kende ema osetho, to moko kuom fuoni mag dende kaka chunye to pod gwecho. Ranyisi mar ngima Boniface koro we lwet Nyasaye, kata kamano anyuola mare kata lakteche onge kod thuolo mar wuodho masinde ma osebedo kamiye muya kaluore ni en ataro mar chik mar katiba ma pachoka. Legally in Kenya, there is no that permission of switching off the life support machine. He is still under the life support machine, but tumekonfirmiwa sahi ya kwamba he is now brain dead. So juu Kenya haijakubalisha ati machine inaweza zimwa ama anything, tumeambiwa we wait for the fate. Anyuola mar Boniface Mwangi wacho ni gie sani gidong kod gowi makore lach madwarore mondo gichulo osiptal ma Kenyatta ewi thieth ma Boniface osebedo kayudo kanyakonchiel. Bende giwacho ni gidwaro ratiro ne wuodgi. The hospital bill now is quite higher. We are at 3 point something now. So we are praying and hoping now for the well wishes. The only thing we are requesting is justice for Boniface Mwangi Kariuki. E kinde ma anyuola mar Boniface pod ywak, anyuola mar Ian Muhini rawera ma jahigni 33 mawuok Waitua Kahaini e kaunti ma Murang'a bende ywago ratiro ema giwacho ni wuodgi obila ogoyo kod lisasi e wiye kendo nego e kinde ng'anyo ma tich adek juma mokalo. Alikuwa kwa rooftop, hapo ndio alipatana na risasi na apelekwa hospitali. Finally walifika Avenue Hospital Thika, na mimi nikapigiwa simu wakaniambia mtoto wangu ameshutiwa. Nikawauliza kama alikuwa kwa maandamano, wakaniambia pana. Owadgi Ian George Muhini masani odong' nyathi achiel kende mar Wanjeko paro kinde kod owadgi kagitindo nyaka chop dakika mogik tich ang'wen juma mokalo e osiptal. Tulipata risasi ilimpata kwa kichwa, na baada ya daktari kuangalia na CT scan kufanywa ilionekana iko pali sensitive sana. Anyuola mar Ian Muhini maringre mare ogentimne bero e katimo bero ma Kenyatta bende ywago ratiro ne Ian kod jogo duto manonegi kod mago manoyudo hinyruok e kinde ng'anyo mar tich adek juma mokalo. Tunagoja kwanza postmortem ifanywe kesho. After the postmortem tunasema justice must prevail. It's very painful. I just want justice, na siwezi taka mzazi mwingine apitie ile machungu mimi napitia sahi. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Ogai mar ODM Raila Amolo Odinga oseo nek ma osebedo katimore e thur Kenya to nek mar moko kuom rawere manowuok oko ne ng'anyo
mano bage pacho ka juma mokalo nera para were mano weto ngima gelweto bila no wuoye kinde mane oyore nyasi malamo mano bage kanisa mar ACK Mabondo e kaunti ma Siaya. Nyasi mabende ne osidhe min ode mama Aida Odinga kaka kanon e kanisa no Mabondo. Odinga kwa Uganda jo Kenya mondo luw chik ponone oyudi ng'ato gi ketho moloyo kawo ngimane. Bende oseo timbe maundu ma kweth moko timo e kinde mag ng'anyo. You have witnessed a lot of bloodshed in the country recently. People who went out to demonstrate, some of them died. Some of them died, some of them shot by the police officers. Because they are criminals who came out to do deliberate destruction of property. Those ones we could condemn in the strongest terms possible. But in the same breath, we must also censor the police. The police should never ever shoot to kill. Police have no license to kill human beings. If somebody has committed a crime, arrest that person and take him before a court of law, charge him. And therefore, we condole with those people who have lost their loved ones. But at the same time, we condemn the criminals who deliberately went to destroy people's properties. We need a national convention to talk about the way forward, the Kenya we want. That's what is going to solve all the problems that we have in the country today. Jagoro mungere migao marita Dr. Raymond Omolo ogolo siem ne josiasa ma Siaya were kinde ng'anyo mondo miyo ketho mwandu e boma. Omolo kone sirikal ok bi mbalo wang'e ne jonjore manyocha oketho mwandu mag ohala kendo sani obila setogi mondo miyo kawnegi okang' mar chik. Nolose kanisa Mathari North SDA kinde romo mano kelo jotelo kanyakla mopogore opogore ka moting'o Governor ma Nairobi Johnson Sakaja, jatend kweth mano od bura Junet Mohamed kod jod bura mamoko. Jotelo go dwaro mondo miyo obila omak jatend duond bura ma DCP Rigathi Gachagua ka gitude kod Siaya were ne tulo e pacho kae. Watu wanainsaiti watu na wanatembea tunaleta. Hii serikali gani hii jamani bana? Shika watu. Kamata watu wakula ugali ndani vile sisi tumekula. Shika watu. Hata Gachagua ashikwe. Hakuna kuogopa mtu. Hata ukiimba tam ni ngapi? Hata iwe tu tam moja ni miaka 5. Si katikati, aishi katikati. Na viongozi waliochaguliwa na wananchi wafanye kazi yao. Nataka niombe viongozi tusichukue hiyo nafasi na madaraka tumepewa na wananchi kuchochea wananchi na kusababisha maafa na kuharibu mali ya watu. Tutafanya vyovyote itakavyo kupitia sheria to make sure that every criminal individual who participated, we will follow the law and we will hold you to account. We believe in democracy and the right to demonstrate. But democracy is not chaos. Democracy is not violence. Democracy is not anarchy. Ogai madon bura mara DCP Rigathi Gachagua koro seo pinyo wacho. Moko ni tiyo giteko mathoth e thiro ng'anyo e thur kae. Kama chielo mane en jatend migao marita kwe Fred Matiang'i okwa jotelo mondo mi obed kod twak kaka yor dwaro duoko mar midhiero mokwako Kenya. Matiang'i okone sirikal mondo we biwo seyo kuom kweth maketo sirikal tesre. You don't need a PhD from Harvard to know we are headed in the wrong direction. You can see it. It's written all over the place. And in saying so, we are saying this is a patriotic moment. It's a moment for all of us to cross ranks. Wacha tuweke kando hata hiyo mambo ingine yote, siasa nini. We're talking about uchaguzi is 25 or 26 months away. Our country must survive first and we must be a stable nation before we get there. So let us not even stop talking about those businesses, about elections and stuff like that. Focus on the stability of the country. I don't understand why this is and then when a problem has happened, accepting that we have a challenge does not make you less important, does not take away the power of your office. Nimeona jana Kisii wanasema one term. Nimeona Taita Taveta wanasema one term. Hizo nasikia polisi ilichomwa Kikuyu. Ni uongo.
Who can attack a police station? You have nothing, you have no gun, polisi wako pale wana bunduki. Ati inamesekana ati watu wameingia polisi, ati wamechoma police station wameenda. How? Kaunti ma Kisumu oteleo ledhi mar kwalo agulu mar okumba mar thieth mar SHA man kaluwore gi migawo mar thieth makoro goyo marufuku thieth ka itiyo kod okuma mar SHA e ute thieth ma ok tin ne 30 e kauntis mopogore opogore kama oriwo Kisumu kod Homa Bay. Kaka yuto moni lero moko kuom ledhi ma ute thieth tiyo gode kwalo SHA oriwo kawo jotuo madok pacho kendo loko oboke mag thieth ni gin jotuo maninde osiptal ka bende ichuno jotuo ma ok owinjo bende rwake ward manindo mondo mi odag kuom ndalo ka koro giwuondre ni ok nyal thiedhgi ma gidog pacho. Nyaka sani maromo siling milion 100 oselal e mibadhi ma kamano. Higa pok orumo nyaka ne nyuol nyathi manyien kowuok kuom okumba mar thieth machon mar NHIF nyaka e okumba mar thieth manyien mar SHA. Ne en lokruok mane owinjo ler it ji e wi mane otisi kaka mibadhi mane okwako okumba machon mar NHIF. Kata kamano nyaka sani yangore ni piny owacho osewito ma ok tin ne milion 100 e ledhi ma ute thieth osebedo ka odonji kendo ma gitiyogo e okumba manyien mar SHA. Wach ma jatend migawo mar thieth Aden Duale mane loso e kaunti ma Kisumu okwedo ni ok bitimore ka oneno. Lakini leo mimi natoa onyo. Leo asubuhi nimefunga hospitali 31 ya kibinafsi ambayo wanafikiri kama zamani vile walipora pesa ya NHIF watapora pesa ya SHA. Wanafanya double claims. Kaluwore kod maling'ling mawuok kuom migawo mar thieth, ute thieth mawuok e kauntis kama oriwo Kisumu, Bungoma, Busia, Kilifi, Mandera, Kajiado, Wajir kod Homa Bay mibadhi ni okwako. Kaunti ma Kisumu kende oting'o ute thieth 7 ma omar ratiro mar chiwo thieth ka gitiyo kod okuma mar thieth mar SHA. Nimefunga hospitali hapa Kisumu, mutasikia karibu 7 leo asubuhi. Nimefunga Bungoma, nimefunga Busia, nimefunga Nairobi, nimefunga Kilifi, nimefunga Mandera, nimefunga Wajir, nimefunga Kajiado, hospitali 35. Thoth ute thieth gi loko oboke mag thieth mag jotuo madok pacho kata outpatient claims kendo chwalo otesegi kaka jotuo ma orwaki mar nindo e osiptal. Gichuno bende jochiw thieth mondo orwak jotuo ma ok owinjo rwak mar nindo e osiptal. Ka jochiw thieth bende riwore oledhi ni bende jotuo mabandia kata ghost patients ithiedho e ute thieth go. Kama wewe ni Mkenya na utumiwe na health facility ili wapore pesa ya SHA, kesho Monday I am sending a number of files of health facilities to the DCI. Jatend migawo mar thieth Aden Duale oyango ni osetudore kod obila mag okwach kich mondo mi ochak timo nonro kendo ji ma oyud ka odhi ataro kama oriwo jotuo, lakteche kod weg osiptal biro yudo kuma owinjore. Judith Omondi, Ramogi TV. Dakika na par kod auchiel bang' saa achiel mar odhiambo chendo endatilero kamano kuom medo kete Ramogi TV. Baba Twins Maronjinyo wacho ni entiere Europe, Kisumu. Omor gi weche manyien oko hayo maber ne nyithindo duto te kinde ni makiny moko chako dok e school tok half term. Peter Magwar wacho ni entie Kisumu Nyahera. Stevenson Benny wacho ni entie Migori. Sharon Daisy tie Choka Republic kachiel gi sister Shalin. Kemboi Wong wacho ni embe entie kodwa e chendo kanyo. Witi Jarodi wacho kanyo ni omor gi weche manyien moso kanyo Pastor George kaito gi Lawisaka kantie Rodi Kopany. Benano kanyo ote mar Moses Bolona Wuda Pondo wacho ni entiere kodwa e cheno ni odhiambo makawuono. Ano bende ote kanyo mar Pastor Collins Odindo. Pastor Collins wacho no sechopo kaka sare entiere Siaya gi Minode Alili Nyar Kabondo kod yore Liza Nyar Rangado. Piny Kenya osebedo matek kendo nek ma oyayo wacho no pongo pacho kae. Oko jotich Nyasaye giwuoguru oko mondo ji olem ne piny kendo chiw hocho ne jogo
mosebedo kod pek, to moloyo polis kod rawere bende ochiwnegi hocho makende. Neno bende ote mano mar Paris owili koya kodera ombek wacho Ramogi TV chope makare wacho ni makuru mana Nyasaye kende otiyo mos ahinya ne pasta kuom nindo mar yore Moses mano Pastor Elizabeth oyo mutinya koro mgajuang chenro enda tir kidhi mabor. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss all in one trip. Starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Royal Mabati Factory Limited. Yud mwandu wa ginengo mogonyore e uso mar dir higa. Corrugated to kod box profile enengo mar sling 405 kende mita kamita. Brick tile enengo mar sling 482 mita kamita to kod roman tile enengo mar sling 517 kende. Bed mus wakelni mwandu ni nyaka idhudi kamora mora ma intie pachoka. Gochno e namba ma en 0722 auchiel adek aboro adek kata ket oda mari e mbui ma en www.royalmabati.com. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Machiegni kendo nyakoro mgajuang wadhi mbele gi weche manyien. Jonyuol kaunti ma Migori dwaro mondo mi piny owacho oket nengo mar somo obed mayot ne jonyuol ka giywak ni nitiere nyithindo mathoth mapod bedo kod pek e yudo somo e kaunti ya Migori nikech nengo malo mar somo. Jonyuol go ne lose kinde romo gi riwruok mar Lawi Jaoko Foundation ma ochiwore mar siro somb jopuonjre e Nyatike. Jafamara Juma tiere kod ler. Kata bedi yudo somo enda tro mar nyathi ka nyathi e piny Kenya, pod nitiere kwan jopuonje mathoth ma yudo pek e yudo somo ka moko bende kowe skul gi e kore nikech nengo malo mar somo e pacho kae. Moko kuom jonyuol magogego mag Nyatike ma oriko ne wuoyi kinde romo kod moko kuom jokanyo mar riwruokno mar Lawi Jaoko Foundation, riwruok ma osebedo ka jolo som jopuonjre, wacho ni gisebedo kod pek e siro som nyithindgi ka bende koro gikwayo piny owacho mondo koro med omenda mar basari. Ng'ama tiyo no obed MCA kata mbunge kata mana gavana to kiyude kitero kwayo mi filo form to ka jom komiti moyiergo ka gidhi gibedo ni manyo chok ng'atwa koro gitiyo gi jok mane ng'atgi. Nyalo onge lweta sani an gi jo form 4 gi jo form 3 gi jo form 2. Achiel kuom jotaa chenrogo mag Lawi Jaoko Foundation Dickens Owuor wach ni kwan jopuonji mathoth osebedo kod pek e yudo somo ka bende wacho ne kawo kal kuom riwruogni maromo jopuonje 150 koro osejol e yor basari. Nyaka nyo chakre dwe mar 2 higani osebet kokonyo nyithindo hasa e weche mag somo. Nyatike wan gi pek mar somo nikech pesa mikele Nyatike tin. Kiko bed no nyalo konya kenda. Onyalo konyo ng'ata mo onyalo bedo gi seda. James Ouko Ngola, menja nyuol mogego mag God Kwach e subkonto ma Nyatike wach dire mar piny owacho mar oromenda mar somo ne skunde wang'sa osiro som nyithindgi e sikunde. To pesa go
ok donji e wang'sa machun japuonj kata jopuonj mag sikundego or nyithindo dala mondo dhi omany pesa. Koro miyo jopuonj bedo ga gi pek. Koro jonyuol moko kawo jopuonj ni joma richo, to jopuonj ok timre nade, ok giricho. Mak mana nikech sikul bende dwaro pesa. Komachielo jonyuol mawuok e gwenge mag Ongoche e sap Mwandu Manyatike yuago bor mar sikul kama nyithindgi koro some, ka giwacho ni bor mar sikul oserocho som nyithindgi mathoth. Sekondari wan go mabor Nyandema. Kuom nyathi manyako, nyathi wuok sa 11. Nyathi dhi kende sikul Nyandema. Nyathino nyalo yudo sida, inyal repe, inyal negi. Koro wakwayo sirikal ng'inu Ongoche primary school mondo lokno secondary school. Nyako en delegates, ok en ng'ama otegno. Be ok onyal wuotho kende kodhi miles mabor kaka Nyandema. Nyathi nyalo mako ich ka sane pok oromo nikech odiye tie bungu gokinyi sa 11:30. George Juma, Ramogi TV, Migori. Oganda Luo nyoyudo mor ka jower makaluo kaka Costa Ojwang, Prince Inda, Susanna Owiyo kod mamoko nyomoro pape kinde nyasi motisi ni Fish Market Experience. Nyasi manyo bagi alap Mauru Gardens Seburi Nairobi. Nyasi no manyo siri kod kambi Maral Media Services nyo kelo Oganda Luo kanyakla hemor mar dhialo wende kod jower machon kod manyasani. Jofuamarwa ma Ramogi TV kod Ramogi FM manyo chope nyasi no opuo ne nyasi no ne en mar dhialo kido kod nyadhi Oganda Luo. Attend Kami Maral Media Services kokalo kuom chairman, vice chairman, MD Marwa, directors duto te mamiwa thuolo kaka Ramogi FM gi Ramogi TV mar biro kao otieno ma kawuono ka wariwore kod Fish Market Experience kata festival mokelo Costa Ojwang gi jowende mamoko machalo Susanna Owiyo, machalo Brian Sigu e kin mamoko mar sungone piny mangima ni mae kitwa kaka Oganda Luo. Ineno kanyo ka nyatiti gore gi kit ngolo mangiso wan kaka Oganda Luo, kitwa gi timbewa mamane momiyo wan ka. Misi mar Ramogi FM gi Ramogi TV kokalo kuom chenro marwa en ngiso kitwa gi timbewa, weche mamiyo ji puonj, bedo gi ng'eyo. Oganda Luo wacho ni bedo gi ng'eyo e chakruok mar rieko. Mane momiyo wan ka e yo machuok. Club mar Nairobi United hejolocho kombe adhula mag FKF Cup Banglo Club mar Gor Mahia gonde ariyo kuom achiel e finals mano bagi alap Maulinzi Complex. Franco Owe nomiyo Nai Boys gol margi mokwongo e dakika mar 7 kapok Ben Stanley Omondi leone Gor gondegi e dakika mar 37. Tok jotugo wuok e yueyo, Nairobi United nomedo gol mar loch e dakika mar 73 kokalo kuom jatugo Enoch Machaka. Nairobi United mabende gin joloch league mapiny mar NSL biro tingo nying Kenya e tuke mag CAF Confederation Cup. Kogalo komachielo wuok ka Hatch ma onge okombe season mar 2024 2025 bang Police FC ka okombe mar adhula league maduong' e pacho kae. Austin anakosa mpira, pigwa! Anawaleta mchezoni Gor Mahia. Alfa kipa anaicheza. Kipa. Wow. Duncan Omala. Duncan anaanza nyuma kiasi. Wanayo Mashaka. Mashaka. Kulitokea mtu anaitwa Enoch Mashaka. What a goal. Ustad Enoch Mashaka. 2-1 Nai Boys. Hapakuwa na mashaka yote mtazamaji. Pikanye mwatike kidieny mokwongo mar ratila no Denzel Den kanti kiduge wacho ni nitie kod Dwight Chenro na eno Faith Mzongo mwalimu kantiere Malindi wacho no sebedo kod nyaka no wachake. Mama Only
Hernandez kantie Mombasa wacho ni entie migadini mora hinya gi Ramogi TV. Pastor Mundio tije marge monyore wacho kacha ni en gi jaode Saro Atieno gi nyithinde kaka Mary gintiere kodwa gin bende odhiambo makawuono. Waria John wacho kanyo ni entiere kodwa kanyo wacho kanyo ni entiere kaka twak kanyo gi kizungu madongo kang nasom dutero kamano kumote mari Waria. Aneno bende kanyo ote mar Rolex Ondeng wacho ni Ramogi TV OCS mag station unjore onge joge magitiyogo de station kod chal mari kadipo ka ging'eyo jogo mantie kod dangni mar paro to mago biro do bedo mang'eny ahinya e pacho kae. En wacho ni bed ne rango mano kanyo pach Rolex ne koro mga jonga yo matina weyo thuolo kane George Bati na nyisi ni entiere kod wende mabende corona kama kosechopo studio kae gide twak ewi weche go mosebedo katimore e pacho kae e chenro maratil wenda George Bati kanyo otingo Tom Duku ma en janona siasa kara jalo weche magarita bende entiere Ambrose Weda Maino Kiel kachiel kod Charles Owino jawach machon marobila gidhi twak e chal mar piny Kenya nyako tenre kod ng'anyo ma osebed kanene pacho kae do bed ni en njore koso en ng'anyo en twak ma jojbal pido go badaka machuok kende koya ka omiyo kidhi maboro osebedo gi Wilson Ochuka waduok kendo sadek kichendo maro imore rech masane nyinga Lydia Okeyo.